mine na wuone wa kwere wa owete wa gi nyimine wa ni dwe mar 6 higa mokadho rawere mokadho 60 nonegi gi polis tear gas mani ioronwa gi risasi manonego rawere gi wane mwanyiewo nikech gin pesa wa mwachulo kako shuru pok giyudo ratiro wan gi stadium mane obedo promised pok waneno gi kendo higa mokadho jo Kenya negoyo teams negoyo matches mag home matches ne gitimo Malawi gi Uganda Malawi gi Uganda koro bedo home moloyo Kenya. Sani ang'eyo rowere matindo mang'eyo personally ma ok dhi sikul e university nikech the new funding model okethore kendo the new funding model hinyo nyithind wan kaka joma ok onyala hinyo wa sana kendo se hinyo rawere mang'eny mang'eyo jogo koro ni dala ok dhi sikul to mine gi wuone gi sandore kamanyo pesa mana kama kane gidhie sikul to bende sikul no ka gidhie to kech ng'eny miyudo kamoko koro donje uhalifu moko nego beni watimo ji osetho mang'eny osiptende nikech watimo transitioning from NHIF to SHA kata SHIF be wakia kata ni en SHIF koso SHA iwinjo to transition gola N to be replaced gi H okawa 104 billion yothurwa kinyalo ng'eyo gima billion 104 en pesa mang'eny ma kokel Nyanza mangima to wanyalo chamo higni 5 maruto dwa bede telo gima watemo wacho en nima gik maricho osetimore mang'eny to ng'ama winjo wa onge ka in po debate tineno ni nikech rais nokao Pio Wandai omiyo cabinet secretary to kao John Mbadi to omiyo cabinet secretary iweni sirikal ng'ama nitie en John Mbadi sirikal ng'ama nitie en Pio Wandai okin gi jokwe modongo ok en jonyuolni ok en familia ok en